Duol mochung' ne jolos sinema pacho ka dwaro mondo jothumbe kod jogo mamiyo oganda mor kokadho e mbui mondo olos aput moro mar yudo kony kowuok e bede sirikal mopogore pacho ka. Kane giloso e kaunti ma Mombasa e nyasi mar kelo kanyakla jothumbe kaachiel kod jomi ji mor e mbui mar mbalariany ma Tum, joditogo eko mag duolno nowacho ni sekta no nikod teko mar choko omenda buora kendo gidwaro mondo mi ojende oti kod talanta gi maber mar loko ngimagi. For us to classify this particular poster. If it is not rated general exhibition, then it must have a rating of, or you have brought your content for us, the script you want, can appeal it to the cabinet secretary. That is what our act provides currently. Our parents need to see, need to make sure that our kids are watching the appropriate stuff on TV, because at this time when the holiday is going, you can't hawezi harakisha mtoto kwenda kulala. Opportunity for the youth, but not explored to its totality. There is still a gap that is needed to be filled, especially this time where we are trying to digitalize our economy. Lakini sasa hivi tukizungumza tunapata kuwa filamu zinazotengenezwa Kenya ni nyingi kuliko zile zinazotengenezwa na foreigners. Na hiyo inakuonyesha kuwa industry hii inakuwa na kuna youths wengi ambao, vijana wengi ambao wameweza kujiingiza kwenye sanaa hii. Utapata pia kuna vitu kadha kadha ambavyo vinaweza fanywa, kwa sababu kuna wale wanaitwa film agents. Hao ni wale wanawasaidia foreigners kuweza kufilm in Kenya, na wengi wetu najua, wasanii wengi hawajui kuwa kuna opportunity kama hiyo. They can also come together. Umejua working one person inakuwa difficult. Wajiunge na hata wajiunge na associations, because mostly utapata funding goes to associations.